Me kod medo siro jende ma pacho kae yoneno ni gibedo kod yuto margi giwegi e yor duoko chien nok mar tich. Ma en kwayo mogol kod riwruok mar Mana Ministries International mayudre Seme sub-county ka osebedo ka siro rawere e yore mag tiegruok mar tweng'o kata lony mar riyo kata tiyo gi kompyuta. Roger Saudi ma en director mar riwruogno wacho ni thoth rawere ahinya to nyiri thoro bedo kod pek mar yuto seche ma gikoso sir mar somo. Omedo ni tok tiego rawere imiyogi mich mag charande kod kompyuta e yorno ni gichako ohande giwegi kendo gichung' kar kendgi. Olo seche mane jopuonjre moingo 100 ne osidho ogudu e skul primar ma Kich Mikayi ei Seme. Change is inevitable. I'd like to invite us all to our word of encouragement. Kopuonja nyithindo yor tiegruok kende. Wapuonjo gi ng'eyo wach Nyasaye mokwongo, ta wachako waluogo kod puonjnero nikech ng'eyo wach Nyasaye ema kelo rieko masiko kuom ng'ato manyaka chieng'. To mae watimo kwasetimo kama kwasepuonjogi bende wachako miyogi nyaka waluongogi ni tools of trade kata gig tich. Manero wasegeng'o anjawa go nikech waneno nyithindo machuo to kod nyithindo manyiri. To koro mano ero osegeng'o nyaka yiemo iu machakre chon to osegeng'o nyaka nyithiwa madonje timbe mag anjawa nikech wayudo ka yawuoyi kobiro kaendi to kowe wach mana mar puonjni endi mar mondo ging'e tich. To puonjgi wach Nyasaye. Na nimefurahi sana kwa ule muda ambao nimekuwa hapa katika shule hii ya Mana. Imenitoa mbali kwa kweli. Nimekuwa tu nikikaa kwa nyumba tu kama mwanamke ambaye amekaa tu kwa nyumba, lakini leo hii nimepewa mashini ya kwenda kufanya kazi na ninaamini kwamba kuanzia leo maisha yangu imebadilika. Wakawayo machelo nyakwar Mgajwang' chenro ni Maratil kapok wakawayo no ka kansila Isidore Omollo wacho ni oro ote mag mor ne mar loro